kaka Busia Sugar Limited e yor Kodesa. Tend kambi no osingo kelo ber ne jopur niang' mawuok e alworano kaka George Juma leronwa. Dwe achiel tok kambi niang' ma Sony keto lwet ji giwegi kod piny owacho e yor Kodesa, kambi ni koro osemi nying manyien ma bende koro ong'ere kaka Sony Sugar 2025. Iro bende osechako wuok e chiemni mar kambi ni ma en ranyisi ni koro chako rego e bwo telo manyien. Ung'e ni Sony en ga kambi mar community, to mano wadwa endelea go. Ok ni koro ka Sony en kambi manyien koro dwa wito joma ne watimo go business machon. Rego mar kambi no biro bang' jopur bedo piny kod ten kambi ni kendo chopo e winjruok kaka idhi tim chudo ne jopur beto mar niang' kaachiel kod chudo mar gope. Era ahinya mondo joma nosendike tich odong' e tich, to kendo kwanono mos kaponi jotich nikech tich to ji bete kendo tich pesa moro rumo. Kadi ginen ni gidwa golo namba ma jotich kama entie ka gidwoko piny, dakwagi ni mondo gi make sure ni gi compensate jotijego ma proper mag ji nyalo chako go ngima gi kendo maber. Ok gigol agola ma ok gi keto kang' maber mar konyo ngima gi e yo maber. Biro bedo ga gi regular meetings mondo wamiyo gi information the right time, mondo kik bed ni jopur hangaika kucha oko kucha ni gikia gima timore e kambi od gik ma affect gi. Kuom kinde malach jopur osebedo ka ywago leo mar chudo, beto mang'eny e puothe kod mamoko. MCA ma South Sakwa kendo bende en japur wanyo ten kambi ni manyien ma Sony nyaka koro chop dwaro mag jopur niang'. Wacho ni gidhi chulo ji bang' dala 7 no, mondo warito mondo wane to kendo gichul ji e yo maber makata kaka ipimo niang'. Kik mibadhi moro bedie ni koro niang' bedo mapiny. Akwayo ni kanyalore to koro sirikal obi oket way bridge ei puothe makoro spillage niang' malwar piny gi obed gima onge. Jata tije mar kambi mar Sony Sugar 2025 Jen Pamela wach ni dhiro mayande miyo kambi mar Sony ok ni nyal tiyo makare gidhi neno ni orumo mondo kambi ni koro chop dwaro mag jopur niang'. Odwa hakikisha ni kambi bedo run professionally. Koro gik manyocha thago ndalo machon ne thago Sony Sugar kaka korka services, kaka korka decision making, ni gik moko budho ok los piyo, mago te koro sani adwa ni stakeholders ong'e ni wadwa run efficiently. Odhiambo wacho ne kambi mar Sony bwo telo manyien osechopo winjruok kod jopur ne gidhi timo chudo margi e kinde mar ndalo 7. Ndalo 7 ma wacho ni biro chulgo jopur and from signing mar gimiluongo ni job completion certificate. To a meeting mane wabedogo gi jopur ne wawacho ni nyaka bed efficiency kanyo mar korka beto niang'. Tend kambi mar Sony oseyango ni chudo mag gope mag jopur niang' maromo $330 ma yandi kambi nitiere godo ka yande ni pok okete lwedo manyien e bwo chenro mar Kodesa idhi chul kod piny owacho e dwe mar 7 mar higani. Gima nyocha watimo en mana loso gi government gi jo Kenya Sugar Board mondo pesa no wuog piyo. So wabe wafuatilia pesa no mondo chul jopur. Jopur niang' dwani mondo ko ten kambi mar Sony Sugar 2025 oket maino e weche mag pur mar niang'. Kagisiro jopur erego mag chiwo kothe